osekelo kata nosechako thiro kit ohendni ma bende jo Kenya timo e piny mano mar Tanzania. Omiyo kiny ma kawuono kapod warito twak ma kamano e kind piny Kenya gi Tanzania, wang'eyo na rochruok ma bende osebedo nyaka gi sani. Kiny ma kawuono ayudo thuolo mar bedo kod Gordon Kachola, jalony e weche mag tudruok mag pinje maoko. Kachola, amus ni misali chiemo kan? Achiew kare, ng'wono ruoth pod umo. Erokamano. To tudruok mar piny Tanzania gi piny mano mar Uganda kaluwore kod ogirimiti ma kamano wach nang'o? Ing'eyo East Africa kata Africa ma ugwe, riwruok mar Africa ma ugwe ka osebedo gi tabu mang'eny kabisa. To apani mana kaka jatend migao Lee Kinyanjui wacho, wami diplomasia chance. Kikwa retaliate, kikwa bed ni wanya chulo kuor, nikech gitimo ma, wambe koro watim ma. Wami diplomasia chance. Again, oni nyaka gisani, Ministry of Trade, migao mar ohala, migao mar tudruok mar pinje maoko, Foreign Affairs, gi migao mar East Africa Community. Again, oni gi-assemble their experts, mondo miyo the Tanzania, mondo migi chaka ne negotiation. Nikech kochopo ni koro Kenya nyabedo ni retaliate, tapa ni kaka East Africa wanyabede marach moloyo, nikech ng'en Tanzania ina achiel kuom pinjego ma Kenya timogo ohala mang'eny kabisa kiweyo Uganda oko.